Duol mochung' ne menyo chenro kod tije mag riwruoge ma ok mag piny owacho okonegi sendiko ne okwach kich mondo mi otim nonro ne riwruoge adek kaka Kenya Human Rights Commission, SHOFCO kod Transform Empowerment for Action Initiative mar yango kaka giyudo kendo tiyo kod omenda maggi. Duol no chikore gi chien ni onge teko mar rango riwruoge ma ok mag piny owacho 16 ma ok ondikore kod gima bende moko kuom gitudo kod siayo ng'anyo ma pacho kae. Walter Nyambaga ntiere kod ler mathoth. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Ndalo machuok bang' jatend piny William Ruto tudo riwruok moro mok mar piny owacho e piny Amerika, The Ford Foundation, kod siro riwruoge moko e Kenya ka e yor omenda moko ni siro tulo ma pacho ka. Kendo bang'e migawo mar weche ma oko kokalo e barua mane ondiki kod jagoro mongire migawo no, Korir Sing'oei, kadwaro ler kuom Ford Foundation kaka otiyo kod pesa kuom riwruoge 19 moseyudo pesa mag sir yare dwe mar Ang'wen 2023 nyaka dwe mar Abich mar higani. Riwruoge 19 moting'o Africa Uncensored Limited, Women's Link Worldwide, Center for Resource Mobilization and Development, Transformation Empowerment Action Initiative, Kenya Human Rights Commission, ekin mamoko. We expect Ford Foundation to respond formally through the normal channels of communication. It's a conversation between us as Kenya government and the Ford Foundation, and it's a request for information, it's a request for accountability, and it's a very respectful conversation. Dul mochung' ne rango kaka chenro mag riwruoge mok mag piny owacho pacho ka, the PBO Regulatory Authority, okonegi secholo riwruoge 3 mondikore kodgi mondo timnegi nonro kod okwach kich kuponi gin kod lwedo e siro ng'anyo matimore Kenya ka. The authority has launched investigation into the conduct of some PPOs operating in Kenya over allegations that they may have breached the PPO Act and other written laws in Kenya. The authority has further forwarded to the DCI for the further investigations of the said organizations are receiving money or funding that they may not be able to account for. Kotele kod jakom board no Mwambu Mambonga to kod director maduong' yor kojolo Lyndon Otieno okonegi onge kod teko mar menyo gik mar riwruoge moko mag piny owacho maromo 16 mamoko kuom gi chich go kod sirikal. Kuom 16 go mekwa gin 3. To mekwa 3 go kwang'iyo maler to ayudo ka gin up to date gi gik ma gitimo machalo SHOFCO, machalo Human Rights, gin up to date, gisachiwo reports, gisachiwo returns, gisachiwo koro kupo ni nitiere gimoro ma miano gi mopogore gi regulation motimo ka to koro DCI bukono mobedo registered kochacha ka society gi ka companies okwanya nono gi sani. Giko ni lwetgi ogora tege menyo riwruoge 16 mondikore kod duol mandiko kembe kod saga pacho ka, gino manende ka gima koro gigolore tol kendo dhiro duol mandiko kembe kod saga mondo okaw ting' mar menyo ka riwruoge moko mag piny owacho go osebedo kaluwore kod chike matayo chenro margi. Tij DCI okanya donje. DCI ong'e kaka gitiyo tijgi. Kanitiere chich moro magin godo to gikono wachich gi ng'ane mewa gi wane kaka gitimo gidonge. To kalure gi mikakati moketo mag regulation to ayudo ka gin kare. Ng'ato machalo SHOFCO nomi pesa 2020 kawuono wane 2024 mago higni adi. Diwachi ni pesa ma 2020 gidwa destabilize go piny sani. Mashirika mengine si yote ambayo imesajiliwa na sisi, ingine imesajiliwa na Register of Society and Companies, ambapo tumepata kuwapa habari ya kwamba ni vizuri kama kuna habari yoyote ambayo wanahitaji kuhusu hayo mashirika ambayo haiko chini yetu. Walter Nyambaga, Ramogi TV.